Machiegni kendo nyakwar Mgajwang'. Jalendo mar Citizen TV Mwanahamisi Hamadi, jasir jomang'awo Lilian Ngala kod mosenindo jawer mar Benga Daniel Owino Misiani gin moko kuom ji ma odhial kaka thuondi e nyasi mar Mashujaa ma higani. Jafwambo marwa Eric Ounda nitiere kod ler. Nyasi mar Mashujaa ma higani, mana kaka higa ka higa, otigo mar dhialo thuondi ma osekelo lokruok ne Kenya e sekta ma opogore opogore. Nyasi ma wang'ni mane obagi e kaunti ma Kitui, jo-Kenya ma kwan gi dirom 180 odhial kod mich e kidienje ma jatend piny William Ruto oyango ni gitime maber. Jafwambo mar Citizen TV Mwanahamisi Hamadi oyangi kod chenro mare mar Mwanamke Bomba machiwo thuolo ne mine nyiso nyalo margi kod dongruok. Kila Jumanne mimi husema leo namvisha taji mtu fulani, leo namvisha taji, lakini leo kwa uwezo wa Mungu kwamba na mimi niko hapa navishwa taji kama mwanamke bomba. His Excellency Dr. Ambassador E kidieny mar jondiko mag sigana kod jower, jatend piny odhialo jawer mar Benga mosenindo Daniel Owino Misiani kod jandiko mosenindo Profesa Ngugi wa Thiong'o. Mamoko gin jolos ngolo John Okumu kata Wuod Phoebe, Clement Rapudo kata Clemo kod jawer ma nyinge ong'ere kaka Jua Kali. E kidieny mar tuke, odhial jotugo kaka kapten mar Harambee Stars Abud Omar, Wesley Ogam, jagol Brian Omondi, jatugo Alpha Onyango, maduto ne okonyo Kenya e goyo okan e tuke mag CHAN. Nicodemus Musau oyangi kuom tiyo gi lony manyasani e jiwo tuke. Korka telo makare, Gavana ma Mombasa Abdul Samad Nasir oyangi ni osekelo dongruok e telo mag kaunti. E kidienje mamoko, Lilian Ngala oyangi kaka thuon e bedo gi chuny maler mar konyo oganda, mon liete, kiye e kind mamoko. Harriet Igonga Chigai odhial kuom jiwo chenro mag kedo ne ratich oganda e pacho ka. Kevin Osido oyangi kuom tiyo gi kuonde fwambo gi keyo e puonjo dongruok. Tobias Ouma Aland ma en jata tije mar bad migawo ma ochung' ne kembe maloso mwandu dhial kuom keto mahino e jiwo sekta mar nyuolo kembe kod tije. Omar is being honored for his role in the Kenyan football sector and Harambee Stars. Jogo ma odhial ne oyier ka okalo e chenro ma ota kod bad migawo matayo chenro mag yango thuondi. Gin nyinge ma ochwal ne apisno ka okalo e tend counties, riwruoge makedo ne jopinje e kind mamoko. Bende ogogi kogno mar puodho dhial margi.